Oye morenyi kwa Ramogi kwa chenro mar penj laktar twadonje chenro mar ang'ich welo makelo ni weche manyien mosetimore boma kaendi mabuti kanyo to gi nyaka Nairobi kato gi pinje maoko bende. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga janyakach deno nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Magi weche manyien ma wan godo dhiambo makawuono. Wasebedo ka wawacho ni wadwani mondo walok dak bathurwa ka. Mondo wakedi jasik jothura adek madongo. Ma en tuoche, en dhier, to gi fuwo. Chenro mar gero ute kar dak mar Makasembo yawa yanga nyasi manotelne gi Raila Odinga. Tarehe 9 mwezi wa 8 tuamke asubuhi mapema, sawa sawa. Mimi nataka kuonyesha kura za Raila na Amada. Tafadhali mnionyeshe. In UDA and Kenya Kwanza, we are planning the present and the future. Kweth mar Azimio la Umoja otero kampeni e kaunti ma Meru ka jatend Kenya Kwanza William Ruto bende oromo gi jotelo ma Kiambu. When we release them to go home, the stable ones, then we have to release them unconditionally. And that includes also without clearing their bills, which sometimes are very high. Jotuo e kaunti ma Homa Bay ni kod pek mar yudo thieth kaluwore gi ng'anyo mar jochiw thieth ma kawuono odonjo odiechieng' mar 10. Nikwara Ramogi warwako wechenro marwani mae odwa mogoye mbaka inyalo yuda e mbui @Trevor Ombija @Ramogi TV Kenya kata 33600 mane ka inyalo oro na SMS. Jaloko marwa kawuono en Belinda Adhiambo Nyarge Makala. Magi weche manyien mantiere koro ni duol matayo yiero ma en IBC ne obago romo gi jochung' mopogore mamanyo kombe kaunti ma Migori. To kaka George Malero jochungo kwayo IBC mondo mi one ni yiero mawang'ni e kaunti no otime yor ler kendo maonge mibadhi kata chiel. Yo mari krok ne yiero maduong' mar higani, duol mar IBC ne obedo kod romo kod mokom jochung' malayo mopogore e kaunti ma Migori. Romo ni mane obagi e log tich mar duol mar IBC e sapor masunais nen manoero mar chiwo ler ne jochung' e gigo be duol mar IBC koro dhi dwaro ka koro pok opodhogi. Adwaro ni ng'ato ka ng'ato mibindiki ni mondo chung' e yiero ma Migori ka obed ng'ama ratiro, ng'ama ler kendo winj tich ne malong'o mondo duoko mawuok Migori ka owuok duoko madieri. In the past, we have had challenges using the KIMS kits like low network, the missing password and all that. But the county returning officer has assured that they are bringing an improved kind of KIMS kits that will be used on the 9th of August this year. To akautende kod ikruok mar yiero maduong' bende biro ni bende ne omienyo e kind romo machal kod mae. Jochung' malaro koy mopogore ne wane gombo margi en yiero maduong' mar higani koro dhi otim e yono moyanga e kaunti ma Migori. Wawuoyo kendo kwa wacho ni mondo yiero madhi bedo sani obed yiero maonge ubaguzi, obed yiero mantiere gi ler kendo nonro makare mondo mikuo mora mora miyiere e polling stations miwa results mondo wambe watali. Kik giland kaka pachgi to giland kaka jopiny dwaro. Kanyo ema dhi kelo kwe. To ka giketho ratiro mar jopiny to giketho kwe mar jopiny. Moko kuom josiasa go ma oteni kod duond mar UDA bende ne chiwo ywak margi ni lwasino mar go siasa ok osebedo makare ne moko kuomgi. Aparo ni an gi right na kaka jachung' kaka ja Kenya mondo achung' gi party madwaro. To gimoro osebedo katimore mok dhi maber ni yudo ni samoro kadhi kamoro iyudo ka jomoko gona simu, iyudo ka jomoko orona messages, iyudo ka jomoko threatena ni party machung' godo no party marach ma konega wuoth godo kata mane Suna Central ka. Kendo gibiro timore koda marach ma kata campaign okabi campaign. Tabe adwa nyiso unia kaka ja Kenya man gi kura magombulu maluwo chik mar Kenya chiko yiena mondo campaign kendo mondo mi achungi tiket madwaro. Romo machal koda mabeni otimo pieces go mag IBC ma opogore e kaunti ma Migori kabe josiasa manochoko romo machal koda mae ne oseng'one yiero ma higani koro gidhi timo e yorno mar kwe. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Wane weche mag siasa matin wadhiane ni buok gi luoro koro kwako jo kanisa ma Shalom Ministries manitiere Bondo bang' ka achiel kuomgi manyocha olal noyudi e kar kano ringre ma od thieth ma Bondo. Salim Opany men jegni 29 wachore ni nolal chieng' tich adek juma mokalo kaeto bang'e ringre noyudi e kar kano ringre chieng' tich ariyo jumani. Kaluwore kod jadolo ma kanisa no mabade ma Siaya Collins Omondi ne giyudo wach mar lal mar Opany koa kuom osiepne moro to koa chieng'no ne gitemo manye to pok ne giyude. Gidwaro mondo obila otim nonro mapiyo mondo anyuola oyud ratiro margi e wi masirano. Ne wabedo gi buok ahinya kochakore tich adek e wik mokalo ka wawinjo ni owadwa moro wuoyi matin mabe osebedo ka konyowa e tich Nyasaye iluongo ni Salim Opany kata Salim Nyarombo mong'ere go e Facebook ni ne olal ma ok yud. Wachni ne wayudo kuom osiepne manyako mane ogochonwa ka penjowa mondo wang'iye kama wuoyi ni nyalo bet ni nitie. To ka wang'iyo malong'o wasebedo kwatemo mondo waluw. Nyocha kane waluwo mayot ka wadhi keto wechegi e nyim obila wayudo maber ahinya nitiere del moro, del ng'ato mane gikwanyo kamoro ni e Bondo kamoro na Welo. Koro ne watemo ahinya mondo wanon ka wadhi e mochwari mondo wadhi jogo nogolonwa lewni ma wuoyi ni norwako to ne wafwenyogo ni ma en wuoyi ni. Adwa kwero wach ni okang' mamalo kabisa kuom gima notimore kuom wadwa Salim. No nege ka ng'amo ka jal manego le ma ok neg dhano kendo nege okang' marach kabisa. Mi oda kwayo police commander ma Bondo mondo come out wach ni mondo wayud duoko. Waduoga ne weche mag siasa ni yangore koro sani ni Nicholas Gumbo malaro kom mar gavana ma Siaya gi otiko mar duond buch UDM nyaka koro many jalup machielo bang' Charles Owino goyo bade piny. Charles Owino koro yangore ni ok dhi bedo jalup Gumbo kaka nyocha gisechano ma oyangi gi jagoro maduong' mar duond bura mar UDM miluongo ni David Ohito. David Ohito ne makoro biro sani mondo wago kode mbaka mondo nyiso ne ang'o motimore. Entiere koda ka endi studio ka endi wadago kode mbaka dakika achiel ma wiro sani munyalo penjo ma un godo 2-3-6-0-0 kata Trevor Mbija at Ramogi TVK unyalo go kode mbaka mana bang' dakika moko machuok obiro donjo ira ka endi mondo koro wago mbaka unyiso ne ang'o manotimore ne Siaya to ang'o momiyo Charles Owino wuok to koro sani mabesa oseng'ado ji ma IBC bende koro nyicho sechiwo thuolo mar ji mondo mi wach jolupgi dhi bedo nang'o e duond bura mar UDM ok en ODM en UDM mane ler madwana nyisi ni koro kwa dhi mbele ni jatend duond bura mar NARC Kenya Martha Karua ma en jalup Raila Odinga e ng'welaro kom jatend piny Kenya ne obago campaign e gwenge mag Meru kendo nogoyo debe ne otiko margi. Karua ma ochako jiwo mbi mar Azimio la Umoja e gwenge mag Masawa mar Kenya bang' yudo ni lemo mar bedo jalup Raila okone rowere mag gwenge go mag Meru mondo mi ochik itgi ne agenda mar Raila Odinga ni godo kod kweth mare bende ne oganda kuma kono. Ne otene kod Peter Munya ma en jatend migawo mar pur ma bende ochwalo campaign ka okoni gen kod lek mar kelo lokruok ne oganda ma joma sawa mar Kenya. Mwishowe tutavuna. Sisi tunakuja kwa kunyenyekea. Tutakuelezea mpaka dakika ya mwisho. Tuone ya kwamba Mlima Kenya yote iko nyuma ya Azimio. Ni nani anaweza aminika ya kwamba atatimiza yale anasema? Mnajua mimi nikiwa hapo, mimi sitingiziki. Unaelewa? Mimi sichezi masaa ya kazi na sicheki masaa ya kazi. Na huyu mama wetu ambaye ni mama amefanyia kazi Kenya miaka mingi, ambaye ameonyesha yeye ni reformer, nao sasa atatuongoza
na tuweze kusaidia kuhakikisha mabadiliko imekuja kwa sheria ya Kenya. Mumemkubali hapa? Kwa sababu ye tunajua ataendelea na ile project ilikuwa hapa ya maji, ya masomo, education na kutupatia kazi ya vijana. Yule ambaye atachukua usukani si mwingine ni Raila Amolo Odinga, wakiwa wamechikana na Martha Wangare Karua hapa, wakiwa wamechikana na Munya hapa na timu yote. Swali ambayo nataka kuwauliza hapa watu wa Meru, mnataka kuwa ndani ya serikali ama nje ya serikali? Thutha wa munini wa president kuhanda uge wa Wakwayo ng'uono kuom gima timore no ing'eni gik miloso gi lwet dhano gi samoro chachni, lakini kata kamano wambe badwa lach. Wan gi joma wacho dho Kikuyu, wan gi joma wacho Kisungu, ka Jaluo bentiere ka dhok 14. Koro samoro ing'eni wanyalo riwore iye kanyo kama to bige wadhi mbele mana gi chenro achiel kachiel. Koro nasepimonu ni wadhi bedo gi jagoro maduong' mar duond bura mar UDM ma en David Ohito. Sani yangore ni Nicholas Gumbo malaro kom mar gavana ma Siaya gi otiko mar duond bura mar UDM nyaka many koro jalup machielo bang' ka Charles Owino nogoyo bade piny. Ohito, ang'o motimore? Ang'o momiyo dakika mogik to Charles Owino koni koro awenu gini? Erokamano ahinya owadwa Trevor kuom miya thuolo mondo abi e studio ka mondo ayang' wechegi ne jopiny e yo makare. Seche moko ji donjo e siasa to pok giikore, kata e sama gisechako ng'wech ginwang'o ka nitie weche moko machochogi matin. To Migosi Owino no wuoyo kodwa odiochieng' 4 mokalo konyiso wa ni barupe owuok kama ne otiye kawacho ni pok owe tich gi migawo mar obila mantie nitie. Koro mano kotimre kaluwore gi chik mag yiero ma Kenya, wan chama maluwo chik ratiro, tiende ni pod en ng'ama dho ngere luongo ni public servant. Mano onego bed ni no oweyo tich dwe mar 2 tarik 9. Koro ka ng'ama ondiki okoni wan pod wang'eyo ni ok iwe tich, to bedo matek mondo wakaw ng'ato ailano mondo wamiye otiko. To mano otimore nikech nitie seche ma nyaka ne wakal moket gi IBC koda Register of Political Parties ma itere names mag jogo kata nyinge mag jogo madhi chung' e migawo mopogore opogore. Owino ne en achiel kuom jogo mane wasepuodho kaka chama ka wang'iyo gigo, to kendo kinde mane obiro irwa nobiro maler konyisowa ni tich noseweyo, ma iye kanyo bende nonyisowa ni barupe, nonyisowa nyaka barupe mane owego tich. Koro kwang'eyo ni kitiyo e sirkal inyalo bedo recalled, to moloyo kitiyo e migawo mag armed forces gi kata joka bunde, to nitiere gik mathoth minyalo tie tich moro midwa ni dhi tim maonge ng'ama nyalo timo. Koro kwang'eyo wabro wuoyo gi Mr. Owino mondo yangnwa maler ni gimomiyo ok liya gi jogo mondo miye thuolo mondo ochung' e weche mag yiero. Weche gi chacha ka endi Ohito, nikech koro mano puodhe ni koro en modhi gi Nicholas Gumbo. Ne ok ung'eyo ni osewe tich? Ka ibiro sani in kaka Trevor ni iweyo tich gi Ramogi TV kendo in gi barua manyiso kamano, mano kaka wan joma timo vetting, wan gi jogo motegno kabisa mogosego kogno mane ng'iyo karatesego. Wang'iyo karatese moingo 200 ma wapuodho ji madhi chung'. Koro gigi ka jogi dogo chien, gima timore ne gindiko barua ma idwoko chien ma tarik 9. Koro mano twei. Koro ka barua nyalo e commission mar police to tere migawo mar IBC ma bende en another constitutional commission, wan lwetwa otwere gi kanyo. Okonya timo mano nikech okodwa ketho chik mar Kenya kendo okodwa ketho chik ma yiero. Koro wan tiyari to bende adwa yango nikech ji kik bed gi luoro.
awinjo ka ji wache mbui ni Gumbo onge deputy governor. Kaka wuoyo sani wan gi yawuoyi adek manyingi gi ose ter mbele bura madhi puodho ng'ama chungi Gumbo. To be in achiel kuomgi nikech ji wacho ni imbe in achiel kuomgi. Sani koro arwako gute ariyo, awuoyo kaka jagoro mongirore mar party. Tang'eyo gima timore, nyinga en achiel kuomgi. To kadwa herora gi kon na dhi Ramogi matimo campaign emomiyo wayiera. Tabenda romo nikech an gotese mabecho moingo kada bedo governor. Koro antiyari kaponi an ma Gumbo kachiel gi party leader bro miyo tikono. Ji ariyo modongi gin ng'agi, koro waseyudo David Ohito. Wan gi Dr. Martin Barasa, ma en wuod Ndenga West Ugenya, we ma wiye lew kabisa kendo nigi tich ma galamoro. En ajuoga mar le kod jamni. Ng'ama wasewuoyogo kendo en jachama wa mongirore. To gie sani okoni pod odhi paro kabe en tich monyalo kawo. Okay. Ng'at mar adek. Mar adek wan gi Tabman Otieno ma be ne running mate kata mano chungi Gumbo election mokalo kata yiero ma 2017. Yes. To koro mae ndi nyiso ni Charles Owino ni okoweyo une muriembe bang' kuseyudo otesegi. Walera yanga ni Owino no ndiko barua mokelonwa kendo tero kopi mar IBC nikech ne wase forward nyingi mamago gik mong'eyo. Koro chik wacho ni nyaka en owuon emo withdraw ma barupe mar withdrawal of candidature kata wuok e ng'wech kata piem mar laro kom mar deputy governor ma Siaya mana no oseweyo odiechieng' 4 mokalo. To koro IBC sane osekadho mane jinugo beni wacho jolupgi ni gin ng'agere mane tarik 16 sani wane tarik 18 sa koro kadho koro ere kaka udwa reyo achiel kuom ji adek mantie ka. Nitie powers ma chairman kod commission ne godo mar yawo window kaka nyicho yawne jakom Raila Amolo Odinga ma gitero jogi tarik 12 medgi ndalo ma gitero tarik 16. Commission bende nigi thuolo kama ging'iyo jok manyo ter kaka running mates both at gubernatorial level kata president. Ginyalo ng'iyo maginyis the main candidate ni wuoyini kata jalni kata nyakoni okoromo gik ma wadwaro mondo obede komni. Koro wami seche matin kata wami thuolo mar wilo ng'ano. Gie sani kata ka Martha Karua Mikai Martha Karua owacho ni okodwa bedo jalup Raila. Ok wanya tamo Raila, mano tiende ni gima dho ngere luongo ni disenfranchise ng'ato. Itame haki mare mondo ran. Ibro mi Raila thuolo ti mondo kel nying ma replace mano. Mano be nyalo tumre ne Ruto kaka Chago okelo wiye. Ni en koro kobed e kom moyiereno. Koro en gima thuolo ma chike mag yiero oyie kendo katiba bendo oyie. Katiba mar Kenya rito rights mag dhano kabisa. Seche mo wachako gomba kani wacho ni samoro jomoko nitie madonje siasa to nitie weche moko maduogo chacho gi bang'e. Yes. Binu ndhogo Owino nikech siasa nigi andhoga mang'eny. Wan ok wanyal ndhogo Owino en osiepwa kabisa kendo nyicho miyo duondwa teko mane wayiere. To kaluwore gi kaka nobiro mopimonwa wechego mokelo barua ma en mondiko wuon mogoye sei ok wanya chunego. Samoro bet gi familia, samoro bet Owino bende nobila molony mong'ith kabisa ma samoro wuoyo kata gi wakinde moko, samoro wuoyo gi jotend piny, nokona no wuoyo kaachiel kata gi jakom Raila Amolo Odinga kendo owacho ni maber moneno kuom gimonyalo timo gi sani en ni mondo ae e wach ma yiero ma Siaya County. Mbaka mane makuru udhi gone jopiny mondo mi unyisgi ni gouru gi chung nja wasebiro ka wangiso ni wan gi Nicholas Gumbo to gi Charles Owino koro sani waloko kore Nicholas Gumbo ing'ama kama udwa nyiso jopiny nang'o mondo mi giwinju maber. Jopiny gin joma riek kabisa. Gumbo ne giyiero governor, Owino ne dhi konye tich. Gima milion candidate en Gumbo mamano pok olokore. Chalo mana kopira anapako tim miluongo ni Chelsea
Koro ka polisi ko hinyre to kuwe go final nikech ng'ata chielo hinyre. Uloko mana ng'ato tikelo wena kata Havers to loyo gol to pira dhi mana nyime. Kendo ang'en UDM dhi loyo gol masia makelo kombe e Kenya kama ber. Kawa campaign Raila Amolo Odinga mondo yud maximum votes masia 99.5%. Ewi mia. Tamalo piro chiko gochiko. Ntie joma wacho ni kata kamano Orengo James. Yes. Ema pod nigi teko maloyo jite Siaya kanyo. Moloto sani kaka kuro Charles Owino wuok. Ntie joma wacho ni Orengo James ema kuro nyaka donji. Wan kaka chama wamiyo jaduong' James Orengo okil kama loka luor ma kende kabisa. To wase some kendo wang'e siasa ni okwadwa ketho nyinge. Pek to en go. Siasa mawadhi ni wane joma tindo. Dhongeri iluongo ni underdogs. UDM ni underdogs ka. Koro wadhi lweny mwang'e ni wadhi gore ng'ama tek. To ini ka pimo ni chalo pira. Seche moko ineno tim maduong' ka Manchester United kata Arsenal ilogi tim moro monego bed ni riembe ligi. Koro chalo mano pira. To wan wadwa bed gi campaign maduong' ahinya mominego wawek kata da bed ni jaduong' moyiera kawuono. Adhi tiyo matek mokwongo ni Raila Amolo Odinga mondo yud kura te. Ayie weyo mara to Raila yudi. Abro beto mamor kendo ang'e ni wabiro rito Siaya makare kabisa. To ntie joma wacho ni kare ere kaka udwaro siro Raila Odinga lwedo to Raila Odinga chiele mano osewacho ni odwaro 6 piece. Kata mana Siaya onogono. Un koro un jo UDM te en no siasa ma Kenya higani olokore. 6 piece adwa kwano ni koro maber. Raila wuon ene Azimio ticket. Karua wa enak Raila ja ODM kendo ogaye mar ODM. Nairobi ka kuma Raila goye kuro dhiga kura ne governor maja Jubilee. Iluongo ni Gathi. Deputy governor naneno kiloko kura kiana en ng'asani to I am very sure ni king'iyo mano 6 piece Raila mean Azimio 6 piece. Azimio 6 piece UDM ni kanyo kendo ng'irore. Wan achiel kuom chama makelo kata duonde makelo ne Raila kura mathoth moloyo moko. Wan gi kura madhiromo 1.3 million ma outside Luoland. Ma Raila kanya yudo koni. Piny oria kae 10 counties mwakelo. Ber koserach mane gima wacho ni wan king'iyo chama makata kama Raila bete kuma dhi chaye gi nyagim to ng'iyo to kuom duonde man kagi ere moro motiyo matek molo nyawadgi. Tapani okombe mar kanyo to ntie mana e dala UDM. In kaka jagoro mongirore ang'ane monu mako lwetu kamoro achiel to koni wuodwa Orengo in koro kawo gini. Ko kamano to udhi wuog Orengo mondo ene makoro wach ni an koro we ame gini Nicholas Gumbo. Ang'a monu bet kamoro achiel mondo muwinjru. Ing'e na din pok wabet kamoro achiel. Gini en kwano mopogore. Ineno gima timore Siaya kaka kawuono kata ko withdraw candidate ma Gumbo ka ji owinjre ponono. To ng'ama dhi hinyre Raila Amolo Odinga nikech koro jolup Gumbo madawo gone kura mathoth ka machopo atamalo 99 nyalo duogo kata 65 kata matin ne mano. To mane gima omiyo wang'eyo kendo kata jogo moluoro jakom, jogo mapimo weche yo makare, kata kinde kata jogo mong'e nonro mag siasa matut wacho ni wawe gichung'. They are not a threat to kom maduong' mwadwaro ma en ma presidency mwadwa tere jakom Raila Amolo Odinga. Samora ne mag arokni wacho ni ukubet piny. Nubet piny. Tango wach mane manuwuok. Bet wasebet wan e duol Azimio kendo wan kanyo kendo ok wabi wuok. Be ok wayiengre kendo koko be ok wago mang'eny kaka iwinjo joma go koko ka. Nitie jomong'e tich magitimo. Wan watiyo tich mar sero ombulu ne jakom Raila Amolo Odinga. Wasero maoko to masiani be nyicha waneno ni kwa medo ka tata malo mar Raila Siaya dhi bedo maber mogik moloyo te e Luo Nyanza. Ji mapuodho ji adek miwachogi. Giwacho ni gibro ang'ono ma ging'iye i jogi nikech jogi ng'eny gi mana ka in samore maero koro in isebede siasa jomodongi Tabman Otieno bende osebede siasa. Daktari Martin Baraza miwacho to eto koni pod oparo. Mondo kaka be odwa chung koso odwa chung. Koro odwa chuno ji ma ok dwa chung mondo mi chung joma dhi go gi kogno.
Ang'ono maging'iyo e ji adek. De bed ni nyinga ok ni kanyo da duoki maratero kabisa to. Duoka maratero kata ka nyingi nitiere ka. An ajitole wadwa tine jopiny. Wadwa lock county masia mondo sud maber obede moger kendo ma iyude services mabecho ma piem gi counties mamoko. An kuom higni 4 gi nus mokalo we kura us sera mara. Nyicha an ng'ama iluongo ni chief of staff mar county ma Mandera, one of the best counties morit dongruok mag devolution otime maber mogik, gik moger kaluwore gi services bende miyudo kuno. Omagi gik mwadwa wakel Siaya. Koro kuom lony e weche mag running a county en gima ng'eyo kabisa kendo nabete office governor kanyo kata barupe mindiko misero go pesa machielo mok mana ni ma uyudo cha kende ma ungo mago tich man manyicha timo kuonde ma nyicha wabedi offices ma aneno ka jotelo mathurwa mathoth ok tim. Wan Nairobi ka emipoge mwandu kata mana mag corona gi ni wabiro ka ma wadhwa lombo Ministry of Health Headquarters ma wan joma ne onge kata gi laboratory minyalo pimgo kute mag corona no miwa gigo to wan wapenjo ang'o miyo counties mamoko ma moloyo mag Luo jotelo ne ok nyal timo gik makama mondo joluo bende oyude konyro. King'iyo kata mana ambulances ma seche moko gol gi jogo makonyo piny kaka development partners inwang'o ka jowa governors obet mane ofise gi ji dhi mana trips loka to ji dhi mana Mombasa yueyo to ng'ama tiyo matek ni japiny cha kik kos yath kodhi dwaro yath japiny daktari kinde manyicha tiyo higni 4 gi nus go onge chieng' moro ma nuwinjo ka ni dakteche ma Mandera gom to dakteche to ne gomo koni tetete ang'o mane otim kucheyo mopogre magerie ko mwadwa wakony go Siaya makata ko kayudo komno tang'eyo ni en rieko ma pod wabro pidho kuom jo madhi kao ringo gotiko ma UDM mondo wabed gi ratiro mar services ma Siaya. To ohito ka koro watieko jogi biro miwa duoko karang'o wabro ng'e karang'o ni kind ji adek gi ng'ano ma en jalup gombo. Nitie party leader tayo wan gi candidate bende mar governor ma Siaya ma en engineer Nicholas Gombo gin joma bomiyo nying mondo koro walandi e yo makare de mano de tija kaka jagoro to koro an ng'ama ngere luongo Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Mtu yoyote akinifuata hatatembea gizani kamwe, bali atakuwa na nuru yenye kuleta uzima. Dial *811 *282# to get nuru ya uzima. Amora hinya. Nikech mamo riemba e odno, to yie ni ini donj kuno.
Nyikwara Ramogi warwako kende chenro mar marang'ich welo wadhi mbele gi weche mok siasa to kendo mag bende mag tuke to gi mag ohala be. Wadhi mbele ni chenro mar gero ute manyasani e kar dak mar Makasembo e kaunti ma Kisumu oyaw ayanga. Tend kaunti ma Kisumu ne oyawo gedono e nyasi mane oyuore gi jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga. Millicent Adhiambo miyo ler mar wachni. Chenro makamae biro tok dweche 8 nyaka ne jodak ma Makasembo e boma ma Kisumu ne dar e alwora no. Kar dak ma Makasembo ne oting'o ute 130 mane omuki, sani geno ni odhi ting'o ute mohewo 1,800 kaka ileronwa kod jakom mar Lamp Fund ma ochung' ne gedo makamano Celestine Kiuluki. Makasembo owned estate, which housed 130 households in this area. Today's groundbreaking signifies the renewal and rebirth of Makasembo Estate in Kisumu County. In the next few years, these grounds won't be the home of over 1,800 households. Celestine omedo ni chenro mar gero ute molony e yo manyasani kendo manengo gi ogonyore e alwora no biro bero ngima oganda kaka chiwo nafas mag tije e kind dongruoge mamoko. We are confident that our investment in Makasembo, where we are today, will spur greater economic growth for Kisumu County, create financing opportunities to financiers, and more importantly, offer affordable, decent homes. Jatendo bila malora manyanza Magu Mutindika mabende no yuoro e romono ogolo chik ne ten migawo mochung' ne weche lo mondo ne ni lobe manitiere e lwet jok ma ok weggi mondo duok duto. Watu ambao wamechukua ardhi ya serikali ni jukumu la National Land Commission ihakikishe ya kwamba hiyo ardhi yote imechukuliwa irudishwe kwa serikali, because hiyo ni kunyima wananchi wa Kisumu haki yao. Jopiny bende kane loso e nyasi no ne ginyiso mor margi kod okang' mar chako gedo e kar dak no ayanga kendo nyiso geno mar biro neno lokruok e ngimagi. Mokwongo kane uneno kane imuko kundi ne wachande kendo chunywa go dikidiki momiyo imukowa ni waywak wacho ni ikethonwa gik moko, but gima nwaduogo wayudo ni gimoro ber, gimoro ka for example ka buro kodi karami timinjo mati, lakini kose bir dhi winjo maber. An gedo mar Makasembo ni omora mang'eny nikech koro wadhi bedo gi ude ma affordable makata we gute modago nyalo chulo. Sani adhi ot mar siling 1,500 okete kata onda ubet 2,000 mwanyalo. Omba hizi nyumba akishajenga tafadhali ziwe bei ya affordable, vile wanasema ni affordable. 2,500, 3,000 kani mingi. Odinga mabende emane en wendo modhial e nyasi no okwedo ahinya nengo maromo $1.8 mar nyiewo utego ka wacho ni oganda mayuto gini piny ok binyalo. You are telling me that some of these houses are going to cost 1.5 million. That is still too high. Many people cannot afford that. You want to bring it in hundreds of thousands of shillings. Moko jamaincha no daka. Mumukute kairi. Buro dugo daka kendo kosegere. Majidakie nyaka chan maber. Migero udi mar majidakie. School bende gero machiegni kanyo. Kar thieth benti machiegni kanyo. Lokruok makamagi ochan tim e kuonde dak ma Lumumba, Anderson, Railways mayudore e bomani kaka yorno mar bero kuonde dak go ka gigero udi manyasani. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Makasembo, Kisumu County. Kwa mbele ni jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta koni yo makende mar kedo gi mibadhi e pinje Afrika en neno ni jogo manie bad piny owacho bedo joratiro kendo tiyo kaluwore gi chike. Kenyatta ne oloso Mombasa e romo manokelo galamoro manokel kanyakla jogo mameno buche e doho kata prosecutors mawuok e pinje mopogore e Afrika kaendi. George Aoko nigi ler mar wachni. Romo mar ang'wen mane okelo kanyakla ogaye mag jomin buche kaachiel kod jota chenro mag doho e pinje mopogore manie Afrika ne bargi Mombasa.
E romono, jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta okoni nonro yango ni mibadhi mitimo gi oganda mopogore mabende kadho kiewo mag pinje manie Afrika, yango ni kwana muom ma pinje Afrika lalo nikech mibadhi higa ka higa ni malo moloyo mano magiyudo. Africa itself loses roughly $88.8 billion in illegal financial flows each year, which is equivalent to 3.7% of our continent's GDP. In effect, our continent loses more wealth each year than it gains by at least $40 billion. This empirical evidence demonstrates clearly why the war against corruption and indeed transnational organized crime is a worthy investment for our government. Jatend piny koni en ratiro mar jogo matiyo e migepe kaachiel kod bade piny owacho manie Afrika wuok oko kendo rakore gi weche mag mibadhi. Without integrity in prosecutor's office, you cannot deal with the issue of corruption. Without integrity in our courts, without integrity in our government officials and civil servants and politicians, you will not succeed in this battle. You are independent, but I'm sure you should be able to tell this man if you think he is corrupt. Mwambie. Yeah. You know me, if I say, he'll say I'm interfering in his office. Eseche gogogo, jatend migao mar arita Fred Matiang'i ne opako okang' ma apis jomin buche pacho ka dhi godo nyime e rakore gi jogo ma itudo kod weche mag mibadhi. We have to be blunt and honest. It's testament to the wonderful work that the Office of the Directorate of Public Prosecution, and particularly Mr. Haji and his team, have done. Truth be told, Your Excellency, when you took the oath of office in 2013, there wasn't so much to write home about in terms of institutionalization of the Office of the Director of Public Prosecutions. Kaugai mar jomin buche Nurdin Haj ne bende okoni romono keto ayanga ni pinje manie Afrika owinjore ti kanyakla mar kedo gi mibadhi kaachiel kod timbe njore. We have committed ourselves to deepening our collaborations and cooperation in tackling transnational crimes through joint seminars, sharing of best practices, training, and establishment of mutual legal assistance and extradition frameworks. We've been instrumental in helping one another in ensuring that criminals do not benefit from their ill-gotten wealth by cooperating in tracing, freezing, and confiscating their assets within the region. The DPP of Kenya, my very good friend Nurdin, has set prosecutorial best practices which today reverberate across Africa. Jatend piny Kenya migosi Uhuru Kenyatta koro koni pinje duto manie Afrika nyaka to koro wuog oko motegno mar kedo gi weche mag mibadhi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Tend riwruog Kenya Kwanza ka otelne gi jalup jatend Kenya William Ruto ne obago romo gi jotelo mag gwenge mag Kiambu magin jokanyo mag UDA. Ruto singo chwalo kampeni kor gwenge mar jiwo jopiny ni obiro kelo lokruok e uchumi. Walter Nyambaga miyo ler mar wachni. Okinyi kar sang'wen oganda mawuok e gwenge mag Ruiru ne ochiewo kod koko mar nyamburko mag nego mach ma kaunti no mabende ne ringo mondo res jogo mane yangore ni ot ne osienyore kuomgi. Jip magoa biro e kinde ma jopuonjre mathoth. Jalup jatend piny William Ruto mane romo kod joera mag duond buch UDA mawuok Kiambu County osingo chako kampen mamulo weche mag uchumi. From tomorrow, the next 5 days, we are going to have economic fora in different parts of our country because ours is the economy and the empowerment of every citizen, ordinary citizen of the Republic of Kenya. Jatelo no ne nyiero riwruok mar Azimio la Umoja ma owacho ni sani ji medo mana darie ka omedo ni kata mana jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka bende ne ok obulo ng'ore riwruogno. Kalonzo ndio huyo, for the first time Kalonzo amesema hiyo Azimio imesambaratika kwa sababu ya utapeli na udanganyifu na ukora wa siasa. Gimedo ni gin kod chenro mong'ith mar yombo kendo ok giluor kata bang' Raila Odinga ne walo Martha Karua kaka jalupne. Our leader keeps his word. So nyinyi watu wa mlima
Msidanganywe, ule mama ameletwa, kidogo msidanganywe. Kwani ni mara ya kwanza mama kusimama? Si mara mwenyewe amesimama akapata 43,000 akashindwa na Dida. Kama Kilifi County tutaleta kura yote kwa UDA na kwa William Ruto. Johera mag UDA nyiso chung' motegno ni mar gin kod geno makende mar yudo loch yiero maduong'. Tutapatia nomination wale ambao wamesimamia chama chetu pale mashinani. That will be everywhere, in every county. Mimi nilikuwa nimeahidiwa chama na nikawekwa kando. Mwanzo nikatolewa kamati zote za bunge. Yule mama Aisha Juma akawa tumesema atakuwa kule PSC, Parliamentary Service Commission. Lakini tufika pale, we had to really fight. And yule mzee ndio Aisha akapata ile kiti. Manake kiti ilikuwa imeambiwa lazima ipewe Gladys Wanga. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Kwa weche mag siasa ni ji adek owito ngimagi bang' ka tat ot mane imuko ne oruombore piny kuomgi e kar dak mar Ruiru. Kaka Simpros Okinda lero, apisa mag arita kwe okoni odno ne ogore piny kuom jogo mane temo kawo chumbe bang' kanyo chak muko odno. Okinyi kar saa 4 oganda mawuok e gwenge mag Ruiru ne ochiewo kod koko mar nyamburko mag nego mach ma kaunti no mabende ne ringo mondo res jogo mane yangore ni ot ne osienyore kuomgi. Kaluwore kod County Commissioner ma Kiambu Joshua Nkanatha, odno mawachore ni ne en kar kano mwandu ne imuko kod duol mochung'ne gedo mag apeini madongo e pacho kaeri mano mar Kenham mar mondo miyo yaw thuolo mar yaw apaya ma Eastern Bypass. This building was being demolished by Kenya. They want to put up a very big roundabout here, and unfortunately they could not complete that exercise yesterday. So today before they could come, Joshua omedo ni chenro mar muko odno ne odhi nyime odiochieng' manyoro. Kaka wuono to kapok ne jomuko ochopo to ne giyudo simo ni odno oluar. Wachore ni nitiere jomoko mane temo kawo chumbe kod gik moko e odno. There were some few people who decided to go inside and get some metals and also need the building blocks, collect and sell, I think. But unfortunately, they were trapped inside when the roof collapsed. Sirikal mar kaunti ma Kiambu, obila kod duol mochung'ne gedo mar apeini madongo e pachoka oriwore e chenro mar reso jogo ma pod odno oimo. Kabende gisingo chiwo report makende bang' tieko tijno. So far, we may not give the figures as to how many people have been injured, how many people have died, how many people have been rescued, arrived. I think for that one, media, we plead with you that you have to wait a little bit long. Simpros Okinda, Ramogi TV. Kwa mbele ni nok mar klese gi kuonde nindo kod midhiero mar pi e skunde sekondar ma lieta e sub county mar Arieda medo kelo pek e tayo chenro mag somo e skunde go. Skundo medo yudo kwan mamalo mag jopuonjre kendo koro chuno mondo jopuonj olos klese mag kojolo. George Bati ni kod ler mar wachni. Sikund sekondar mar lieta e Arieda. Rangi mowirgo rangach mar sikul ni ywayo wang' kendo opando midhiero mathoth ma jopuonjre kod jopuonj kale sikund ni moriwo nyirigi yawuoyi. Klese nok. Form 3 wan gi streams 4, Form 4 wan gi streams 2. Ok wan gi classrooms moromo. Makata sani wagero makeshift classrooms mag mabati toke kucho mondo konywa. To mano en mana temporary. Kaluwore koda kwan jopuonjre ma medo donjo e sikund ni, kuonde nindo bende koro kelo wich bar ka koro chuno mondo many yore koting'o loko kar somo kata library kaka kar nindo. Gimomiyo wan gi challenges gi nikech school osebedo kadongo piyo ahinya to resources bedo ni tin. Kuonde ma gininde waonge go, koro wagoyo mana mabati e kama waketogie gininde. Kata obedo ni sikund ni oriwo nyithindo manyiri kod mayowuoyi, kendo dwaro nitie mondo chenro ket makare, kuonde luok bende nok. Bedo ni gin nyithindo modak e skul ka,
seche ma gichiewo onego bed ni giloso dendgi bedo maler, to kama giyude kar luok onge. Koro wagoyo negi mabati nikech kaka wager kuonde mag luok pod otamowa. Koro kamogoyi mabati no ema ginyalo luokre. E kindeni ma piny owacho kod riwruoge mamoko medo jiwo somb nyithindo manyiri ahinya e kor gwenge, moko kuom nyithindo manyiri masomo e sikundni wuok e familia mochando kendo gibedo gi pek e rito ria. Ma koro chuno mondo tend sikul oket okenge mar jologi e neno ni gibedo e sikul. Ng'eny gi ya e kuonde ma odhier, gi ya e mier modhier ma kata pads ma digitigo dok giyudi. Koro wakonyore gi school administration momiyo wase nyiewo kata pads moko matin wan godo e skul. Koro seche moko joma dwaro wanyalo gamiyo. Kaluwore kod nok mar pi, luoro nitie ni jopuonjre kod jopuonj nyalo gamo tuoche nikech pi ma gitiyo godo en mar nam ma iomo mana gi punde. Wan gi piped water, to piped water no ok en reliable. Kinde ka kinde iyudo ka samoro iyudo ka pipes otuch kata ok ogo pi. Koro iyudo ka waonge pi e sikul. Ma watiyo gi punde mondo ting' pi kagolo nam. To pi nam ok en pi mobedo treated. Koro mano bende keto nyithindwa kata wan wegi wabedo gi problems mag health. Kata obedo ni giketo maino margi e konyo jopuonjre mondo chop lek margi e yore mag somo. Kendo piny owacho bende golo chik ni jopuonjre duto motimo penj mar klas 8 donje sekondar. Nok mar klese kod kuonde nindo medo kelo pek ne chenro mag somo e sikundni. George Bati, Ramogi TV. Eza uchiwo kwan omenda maromo $3 milion kata gi .8 ne kambi mar loso water bus mar jiwo wuoth e nam Lolwe. Ma otime nyasi makende mar yango water bus machielo mamedo ringo e dho wedhe mag nam Lolwe. Jai Lieta miwa ler mar wachni. Dwaro mar wuoth e nam Lolwe emomiyo imedo water buses maringo e kind dho wedhe mopogore. Buses gi wan kod gi adek maringo sani. Nitie achiel maringo Mbita Mfangano, to nitie ariyo maringo Mbita gi Luanda Kotieno. Mae dhi miyo wuoth medore ahinya e dho wedhe mag chula kaka Mfangano, Remba e kind mamoko. Trips auchiel e odiochieng'. Wa Mbita, wabiro Luanda, wa connect nyaka gi Missouri be. Ka ing'iyo arita mar jowuoth e nam Lolwe kaluwore kod masira mag nam mosebedo katimore, water buses gi omedne gi jipo makende ka bende apisas mag Coast Guard bendo keti. What's very exciting is they're built locally. They're built to a very, very high spec. They are very, very safe. You'll see lots of life jackets on board. And because they're so secure, they're protected against 2-meter waves, for example. It has been built to the highest standards to ensure safety and also to ensure its operations are also undertaken in a safe manner by having qualified and properly certificated mariners on board. E lokruok mar kor lwasi water buses gi iwacho ni ok keth alwora kopim kod geche ka bende imed jiw jopiny mathoth mondo oti kodgi. Carrying so many passengers across the lake, but because that's 60% 60% less carbon dioxide per passenger than traditional routes. Already, this boat has become a hub of commercial activities, transporting people, businessmen, carrying their goods, and also creating a whole ecosystem. Mae timore e sama twak mabathe e weche ohala mar nam midendo ni blue economy timore e romo mar Africities ka bende ijiwo ohala ne mondo otingre malo. Plans kata ratiro ma ibro tigo ma kao blue economy kete dier dongruok mar Lake Region. Chiendo mag wuoth kokalo tiyo gi water bus en mana achiel kuom yore minyal med godo teko mar nam. The contribution of the lake to integration within the East African community, which is now comprising of 5 countries, very, very important. Ingani mai odwaro kama special monya donje. To gika inage onego bed kaber to sirikal onego bed ni loso kuonde ma water buses ba okatawan kata jok moko be magowe.
Medruok mar water bus ni ma en mar adek en mano ma bende ineno ni dhi medo jiwo wuoth e kind wedhe mopogore opogore. Ka bende ineno kanyo ni mondo bi omedgi gichop 8 ka gibobedo ka gigo e dho wedhe mopogore opogore e nam Lolwe. Jailieta, Ramogi TV, nam Lolwe. Hai, bang' mano koro wadhi e yweyo mana moro machuok, wabro duogo gi weche mag tuke bang' dakika matin. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Under the high patronage of the President of the Republic of Kenya, the city of Kisumu will host the 9th edition of the AfriCities Summit from the 17th to the 21st of May 2022. Several thousands participants, including 3,000 local officials, are expected to attend the summit. The theme of this edition is the role of intermediary cities of Africa in implementation of Agenda 2030 of the United Nations and the African Union Agenda 2063. Register today on africities.org and join the summit in Kisumu from the 17th all the way to the 21st of May 2022. Walore gi weche tuke ni jadong makende manyar Kenya manyodong e tuke mag Women World Boxing Championship Elizabeth Andiego nyogole tugo go bang' kanyoloye gi Unera Elif Mataki e pek mar light welterweight. Andiego no lo kuom point 5 kuom 0 ka judges ariyo nyojo winjore e point e kama moko adek bende nyomiyo Nyaruturuki loch. Andiego kata kamano nyobaya dhong' moko mager to kata kamano